Ne gwenge ma Migori kama dangie weche motenore gi wach mar MCAs ma oyiere kaunti ma Migori owacho ni gibiro yiero spika ma ong'eyo tije kendo manyalo tayo od burano ma onge kod koko. Kaka Jojuma lero, nyaka sani ji bura osenyiso gombo mar kawo lemono mar spika ma kaunti ma Migori. Tarik 9 dwe mar 8 mar higani, oganda e kaunti ma Migori ne ogoyo ombulu kendo ne oyiero MCAs 40 e ward duto 40 e kaunti ma Migori. Kuom MCAs gi mano yie, dumbano mar ODM nodo MCAs 25, kamano ma UDA nodo MC achiel kende. Kombe mag MCAs modondo koro dhi e duond buch mamoko kod jogo eko obedo nochung' maonge duond moro amora. MCAs go mago moyier kaachiel kod mago ma idhi wal koro rito chamo muma, ka bende bang' chamo muma, tich maduong' bende koni e nyimgi en yiero spika. Amor gi duoko mano ayudo piny ka mar County Assembly, nikech en duoko motegno ma oduoko kaka koro wan jo Azimio, manyiso ni wang' ni wadhi yudo yot nikech wang' ni wadhi tiyo kaka party ka malo nyaka piny. Omiyo tij spika an gadiera ni dhi bedo tich ma koro dhi ng'iyo ji duto te, mok en spika matiyo ne governor. Keche wadhi yudo spika madhi ng'iyo interest mar, wadwaro spika mang'iyo interest mar MCAs kaluwore kaka tich onego bed ni tiyore makare moko tiya gi wiye, nikech wan gi chike ma onego bed ni luwo. Akwaya MCAs magwa kaluwore gi spika ma sani wadhi yiero. Giyier spika maber ma at least nigi qualification of leadership and also a speaker manyalo riwo oganda. Komni mar spika en mano mos bedo kod piem mapek e kinde mokalo, ka bende osebedo komno mabende koro liet kata ne jogo ma obetie. Assembly manyo kalo no osebedo gi koko nikech ng'eny gik mane timore ne ng'ama nobedo kaka spika no ok oluoro chik. Wang' ni kik wane Migori ma wasebedo kwaneno all along ka koko nitie each and every time. This time round, kalure gi jomo yier, we believe 100% we are going to deliver to our people. Kata beni MCAs makoro goyo mbulu kendo yiero spika en komno madwaro mar governor kod kadumbu nyopogore opoge mag siasa bende osene nikech gombo margi mondo ajenda margi koro timo yono makare e od burano. En ni to ere kako dhi tiyo gi governor, nikech ma koro ng'eni kaka sirikand Migori en sirikand Azimio kata sirikand ODM. Ere kako dhi tiyo gi party. Omiyo gik moko adego koseng'i gi kako tiyo gi governor, an gadiera ni wadhi yiero ng'at ma biro kelo konyruok e Migori. E kinde mar higni 5 mokalo, oboni ma Migori ok osebedo kod kwe nikech ywaruok ma otende kod telo to ahinya komno mar spika, ka bende kwayo mar oganda kata gombo margi en ni kinde mar higni 5 mabiro kwe koro bedi e od burani. Jojuma, Ramogi TV, Migori.